Kama chalo nade? Wachak ane gajeki. Ajiki kopo ni winja e dala mar Kisumu, in ikawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang', to ing'iswa ni e nyasi mar ik jakom Raila Amolo Odinga, nyasi mar ywago jakom Raila Amolo Odinga, ji pod ywago Raila nyaka gie tinende ni dala pod welo wendo, gik moko osetimore, nyo oseket wuode obedo kaka ja jaduong' mar wuon mar dala koro sani bang' ni koro wuon gi onge. To bende nyo ose osidhi ma nyo oliedi kaluwore kod kido gi oganda gi timbe mag oganda. Kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi nyiswa ni in iwuon notimore makare kaka in inene kaluwore kod le ma nyogore kuom oganda. Nyinga Jotham Ajiki Ondu, an ja Kisumo Kawango, Kisumo West, kama Rosa Abuyu oteloe. Akawo thuolo mondo amos nyikwa Ramogi e piny ngima, kuonde duto ma gintie. Amosou ni misawa uru duto. Erokamano Bati, ipenja penjo ni to nyo otimore maber koso nyo ok otimore maber e iko kata e jaduong'wa mwageno kendo waluoro gi lala. Adwa ni mondo awachi ni Raila nyo en yien marang'ongo, en otiep, kendo kama nyo olwarie nyaka buru dum nyo lich. Omiyo duto te an anyalo wacho ni nyo otimore maber kaluwore gi kaka ne dwaro mar jakom ne dwaro, nikech wan kod weche sani mag ngima mawacho ni will mar ng'ato emiluwo, to bende kata ka ok will kende, Luo nene ikore kata mana bang' ndalo achiel kata bang' ndalo ariyo. Omiyo iko mar Raila mane odwaro below 72 hours ne aneno ni ni kare, nikech Luo ne obaro mana matin kaluwore gi weche mag civilization mamedore, dynamics mag civilization, ngima lokore odiochieng' kodiochieng'. Omiyo an kaka Jiki nya neno ka odhi maber kendo dine ywag Raila mokalo kanyo. Wawuondre ni kata ne ike mana bang' jumbe ariyo, to inyalo neno gima nyo otimore ndalo adek no kende wayudo pek miwuoro. Koro kosekowe pod ineno ka pod ji pong'o kanyo e yo mopogore gi ik mamoko. Omiyo en kare kendo weche ma pod dhi nyime, chike mag Luo gi weche ma kamago nitie maluwore gi kaka ng'ato nondiko will mare, nitie maluwore gi kit dhano e sama sani. To chon e thurwa ne iyudo ni iko ng'ato mana e dier ode to mana gi ndalo achiel kata gi ndalo ariyo kaluwore gi kaka otho. Mano ema anyalo wacho naneno gimodhi mbele.